OIMORE nyakwara mogiro kamano kuom kete Ramogi TV en saa 3 mar otieno thuolo mari mondo mi yud weche manyien mago motimre pacho kaendi to kod pinje maoko. Jatend migawo mar arita kwe ma iye Kithure Kindiki ogolo chik ni jogo maparo ni ginyalo monjo kuonde kata mana paro bila gin mago mabende biro neno matek. Kaluwore ogolo chik mondo mi apisas mago bila ochiel gi jogo mamonjo kuonde mag apisas mago bila gi magina matina ni kidhi kuno ni di monjo kweth mag apisas mago bila to onge duogo. Wantiere kod weche motenore kod lokruok motime kaunti ma Migori weche mag atelo mago maka kod kacha. Wantiere kod weche motenore kod weche mag bunge la wananchi mobiro bedo ka watwake kaendi kendo agombaka chenro magi gin magi kaachiel kod mago mag ohala kama bende koro jogo magin jotije mag lwedo kata bende jogo mago wacho ni otongo mathindo weche mag gedo kod magi bende ibiro bedo king'ado kanyo osuru mag weche mag gero ute moyuyo kaachiel kod weche mag tuke. Magi weche mamiyo pek. Ule jambazi mkora atajaribu kutumia silaha. Huyo ni ile safari ya one way. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki koro golo chik ne obila e jonjore mamonjo tesend obila e pacho ka. Mawinjo ywak mar jod bura moko mane duond bura mar ODM dwaro thicho oko pod omako ni ok nyal riembgi e duond bura. With this reshuffle, I believe we will increase pace and we should be able to serve our people in Migori County in an improved fashion. Gavana ma Migori otimo lokruok ne jotend migepe mar piny owacho gachiel nyaka ne ocham muma. Nyakwara Ramogi erokamano kuom yiero Ramogi TV. Laina matudro karia deka uchiel nono en mano mapodo yao. Bende udachiel kachiel e Facebook, Twitter to kod YouTube. Kama bende watwake kodi kendo imiyo wa pachi. Nyinga Ochengi Manuel jaloko marwa en Elizabeth Otieno bed kode chakruok nyaka giko. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ogolo chik mar chwado gi lisasi kanyo. Jonjore mbiro yudo ka chano kata dwaro monja pisas mag arita kwe kata kuonde gi mag jot kaka yo mar tieko njore kendo reso ngima obila e pacho ka. Millicent Adhiambo olosnwa report machal kama. Kane oloso e kaunti ma Baringo kama bende njore osetimenewa kuom higni mathoth, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ne owacho ni piny owacho koro umo yie piny ni ok gibiling ka jonjore medo nego obila kendo ketho mwandu sirikal. Ule jambazi mkora atajaribu kutumia silaha ati kulenga ama kujaribu kuumiza afisa wa usalama. Huyo ni ile safari ya one way. Ile ya kumpeleka, ile safari ya kwenda bila kurudi, na tutamnunulia ticket ya kwenda one way. Etolo manyo yao ayanga kambi mara pisas mag majoni kata GSU e gweng' Masilale e kaunti no. Ngire Kindiki ne ojiwo ni janjore mora ma ibiyudi karo chongi ma apisas mochung' ne chiwo arita ne jo Kenya ibiro rakruok godo arietha kaka chik dwaro mar neno ni otiek giduto gi yo mora manyalore. Security agencies that we bring here today, their task is to hunt down and arrest, prosecute, and deal with criminals as individuals. Korka kore, to jaod bura matiati, William Kamket, to ne ochwalo kwayo ne piny owacho mondo med kwana pisas magarita e alorano mondo konye jiwarita e gweng'no makoro jonjore oloko margi mar tugo wach mane osir kod MCA Matiriko Sam Lokales. Changamoto ambazo umeambiwa na hao watu ni changamoto ambao watu waliachwa kwa miaka mingi wakati dunia ilianza. Hakukuwa na police station. Polisi mwenye anajulikana ni chief katika sehemu ya Silale. Kama ingewezekana waziri hapa ingekuwa na DC yake peke yake. Sub county ya Silale yani peke yake. Ndio sasa hii dunia vile MCA amekueleza tujaze machiefs kila kona, chief hapa, chief hapa. Ndio tuweze kutawala hii dunia. Sisi tumeomba NPR. Kindiki bende oyango
ni piny owacho ni kod chenro mar bido medo kwan kembe mag obila e gweng' makono kaka yorno mar konyo e kedo gi weche njore duto e alworano ma ok mana kuo mar jamni kende, ka bende osingo ni mano ibikete tim bang' ka joma ni kod magina e tok chik e alworano obiro yie duoko maginago. Zile sehemu tulikuwa tumeweka kwa gazeti la serikali kama zilizovurugika na kutatizika na sehemu hatari, sehemu hizo zitabakia hivyo hivyo mpaka wakati tutakuwa tumekomesha kabisa wizi wa mifugo na maafa ambayo yamekuwa katika sehemu hii. And this special unit we are bringing here is not a unit to punish the people of Tiati or the people of Baringo. It is a unit to protect the lives and properties, the few criminals who are making this place have a bad name because of their unlawful conduct. Gweng' masilale osebedo kar jot ma jonjore pondoe sama gichano timo monj ne counties malibamba gi Baringo kaka Samburu, West Pokot kod Turkana. Ka monj makamago oseweyo ka ji adek owito ngimagi e monj mane otim e gweng' ma Baragoi e kaunti ma Samburu odiochieng' manyoro. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Erokamano Millicent kuom lipodno ka odhi e gwenge mag Lamu. Jodak e kaunti ma Lamu wacho ni chenro mag ohala, pur kaachiel kod limbe osechako rochore kaluwore gi monj ma kinde ka kinde mitimo gi kweth jonjore michichgo ni gin Al-Shabab. Gikone ni midhiero ni chenro ma lapset kaachiel kod mano mitayo wath manyien ma Lamu pok omako mach, to masiche mag monj kod nek osechako sieko gino ma kidek riembo joket mwandu e kaunti no. Jojauko nigi lero. Bang' piny owacho yaw ayanga wath Malamu kendo chako ayanga gedo mar apaya ma Lapset, jodak Malamu ne obedo gi buonjo ni okang' ma kamano ne kidek chiero uchumi ma alworano. Kata kamano, monj kod nek ma kinde ka kinde mitimo gi kweth jonjore michechgo ni mag Al-Shabab koro osekelo luoro kendo goyogi kod kibaji. Ndugu zangu, leo sisi wenye ng'ombe hatuwezi kuingia kwenye msitu wetu kwa sababu ya jina la terrorism. Tumekatwa miguu, uchumi wetu umekuwa hauna maana yoyote. Barabara hatuwezi kutembea tunavyotaka sisi. Leo barabara ya Kiunga mpaka leo imefungwa. Kuna kuuawa sampuli gani zaidi ya hivi inavyoendelea? Tumefanya maskini katika miji yetu. Kuangalia hii tatizo, manake uchumi wa Lamu unazorota. Maendeleo hakuna, tourism inapotea. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kutokuwa na usalama. Kilimo, watu wanavamiwa mashambani. Hiyo inaregesha Lamu nyuma. Kwa hivyo issue ya Lamu si issue ya kabila moja, ni sote ambao tuko pale, ambao tunaishi pale, inatuuma tukiona Lamu haina usalama. Tukatobedo ni Lamu en achiel kuom counties malombo kwan mathoth magwelo matimo limbe pachoka, gikoni en midhiero ni masiche mag monj emosemono Lamu dongore. Leo mtinda ng'ombe wito hawezi kutukua ng'ombe wake, aambiwa lazima aondoke saa moja kumleta Mombasa kuja kuuza. Matufanyia nini kwa hili? Kisha yataka tufahamu kwamba Lamu North Eastern wana boda na Somalia na shida iko ya terrorism. Kuna miji mingi imevundika, kuna watoto wengi. Lapset yenyewe constitutional ya ile Lapset Bajuni hawakuhusishwa. Vile tunaomba serikali iweze kukabiliana vilivyo na kikundi hichi cha Al-Shabab ili tuweze kufanikisha maendeleo katika kaunti ya Lamu. Gidwani piny owacho wuog oko motegno mar kedo gi kwethno, ka bende gikwayo josiasa mondo mi obi kanyakla mar goyo lwenyno. Sisi yetu sisi ni action peke yake. Kwa hivyo tuomba memorandum isomwa na tuwataka serikali itukue hatua ya haraka sana, kwa sababu Lamu, project ya Lamu ni kubwa, Lapset ni kubwa, watu wataka kuja kuinvest. Tunaomba usalama kupitia serikali ya William Ruto atusaidie, na waziri Kindiki na viongozi wa Lamu washirikiane, haya maafa yakome, ili tuweze kuishi kwa amani, ili tuweze kukaa kama kaunti zingine kwa amani. Tuiambie serikali itukulie jambo hili kwa henezi na kwa busara. Magina giwacho bang' jatend migao mar arita Kithure Kindiki timo limbe kadhodh nam chumbi kendo singo mar rakore gi kweth njore kaachiel kod jokuoge mag jamni. We are going to deploy
the special forces, special units who are specially trained and equipped to deal with serious crimes, including terrorism and banditry. Wale magaidi, wezi wa mifugo na majambazi wale sugu ambao wanatusumbua na kunyemelea hapa kujaribu kutupiga katika sehemu ya eneo la kaskazini mashariki na eneo la Tana River na Lamu, siku zao zimehesabiwa. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jalup jatenda piny Kenya Rigathi Gachagua kuom thuolo machielo oseyo ute fwambo mapacho ka kuom temo kelo pogruok e piny owacho mar Kenya Kwanza. Kolose kaunti ma Nyeri kinde nyasi mar iko jakedo mar Mau Field Marshal Muthoni wa Kirima, Gachagua ramoni onge pogruok moro amora kinde kod jatend migawo mar ohala Moses Kuria kaka ute fwambo osebedo kalieko. Ewi pek mar ngima, Gachagua riwore kod jotelo mamoko ma Kenya Kwanza e wacho ni medruok mar nengo mauta en midhiero mokwako piny mangima. Nyasi no bende oyuore kod jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka, nyawadgi ma DAP-K Eugene Wamalwa e kind jotelo mamoko. Chris Owino nigi ler. Kata odoko ni ne en nyasi mar goyo oriti ne jakedo mar Mau Field Marshal Muthoni wa Kirima, weche mag siasa okawo ng'ala manyime e kaunti ma Nyeri. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua kuom thuolo machielo oseyo ute fwambo weche mapacho kae kuom lieko nitiere pogruok e piny owacho mar Kenya Kwanza. Nimeona watu ya magazeti wakiandika jana, mlima iko na shida, deputy president, sijui wanaweza pigana na Kuria. Sasa Kuria si ni waziri yangu, I'm deputy president, this is our worker. Sasa mwenye kuandika mtu mnaweza kosana mfanye kazi yako. I don't want to say huyu Moses Kuria is our son. Nimeona watu wengine wakisema ati afutwe kazi aende wapi? Gachagua owacho ni onge pogruok moro amora e kinde kod jatend migawo mar ohala Moses Kuria. You people, you don't understand this region. You press people. I saw you put a big headline, munaweka picha yangu hapo na ya Kuria. Just adjust that photograph. You put the two photos together. That is our story. Kata kamano, Gachagua okwa jotelo mapacho kae mondo okung dhogi kar diro weche manyalo njao chuny jopiny. Ma en kalore gi weche mane Moses Kuria odiro ne jopiny ewi idho enengo mar mafuta, kama ne onyiso oganda jo Kenya mondo kony kisema mag mafuta kada ginyiewo mafuta enengo mamalo. Ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka otiyo kod thuolo makamano mar kwedo weche mane Gachagua owacho ni ne odhi e State House e seche mag otieno. We are not in bombers at it to be managed. You can't manage Kalonzo. We are not here to be managed at waongee tu ndio sasa mkamue maziwa, whatever it is. I want you to know this is very serious business. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kaudhi nyime duol mochung'ne yiero e pacho kaendi IEBC koro dwaro mondo mi oketi e chik kaka inyalo rito ngima oganda kaluwore kod midhiero mag kalo e kinde mag gombulu. Duolno bende dwaro mondo chenro mar gwelo apis commissioners mag IEBC otim piyo kaka okang' mar chiwo thuolo ne tije mag IEBC masani okwamo. Magino yangore e kinde romo mar kolo paro e nyim kamati maduong' madhi nyime gi twak Bomas of Kenya. Eric Owenga nigi ler. E tielo mokwongo mar chako winjo paro mag kweth mopogore opogore, duol mar yiero ne ochopo e thuolo mar adek e nyim kamati maduong' mochung' ne twak motelie gi Kalonzo Musyoka gi Kimani Ichung'wah. Kae jatatije ka IEBC Marjan Hussein Marjan nonyiso luoro ewi kaka gisobedo ka giwinjo matek kaka apisas mag yiero. Security of election officials and related challenges. In every year, the chairperson, members of the commission, staff and service providers are subjected to adverse security threats and torture. Marjan kae nosundo mondo ket chike kaka arita makare nyalo bedo ne apisas mag yiero, ka bende nogoyo turbin chien e yiero maduong' mokalo kaka ne iwaro komienjoe. We filed a complaint with the police nearby here, near Bomas of Kenya, and they took our statements. So that is actually what we did. We thought probably the best thing is to go and file a complaint on the same. So that one was done.
right away we don't know what is the outcome of that process. Giesani dul mar IBC onge kod commissioners manyalo tayo weche ma omoko mar Jan Gilange nokone kamatino ni chenro mar chuogo IBC onego mi pek madwarore. Do you want a judicial inquiry? Do you want a police inquiry as to the events of August 15th and what you have described as a harassment and intimidation, including the murder of electoral officials, or is it a commission of inquiry that you are proposing? Of Kenya. There is also absence of the chairperson and members of the commission to carry out the audit of the presidential elections in the event that an audit is required. There is also high likelihood of further polarization and division in the country if this process is undertaken. A recommendation on the audit of the 2022 presidential election, there is a need for legal reform to develop a legislative framework to guide the process of scrutiny of presidential election results before the decision of the Supreme Court of Kenya. Riwruok ma ochung'ne kendo ratiro mag jotich e thuru ka mano mar kotu mana kaka IBC bende ne omulo dwaro mar neno ni yiero kinde duto obagi e yo makare. Kata kamano kotu ne obalo kod dwaro mar kolo duoko mag yiero ma higa mokalo. We strongly call for the audit of the elections because it's a legal exercise that should be conducted. Yes. And we don't object to that. Yes. But when you say you need to, politically, we understand the position that has been taken on this matter. So when you call for audit of the 2022 presidential election, the whole discussion on opening of servers, I think it will derail our call for political and economic stability as workers. We have done geomapping of various points, constituencies, and sub-locations. We finished that. We've done the training of our staff. We have also gone around and sensitized the former provincial administration. Yeah, but we need the 18 months so that we can sensitize the public. Kawuono kweth maromo auchiel ema ne ochopo e mbele mar komitino mar lero pachgi kama oting'o mano mochung'ne kedo ratiro mag chwech mag oganda. Who is this best loser? Is it best loser in the main election or in the nomination of the party? So that's an issue we need to address. Because in many cases, these women don't end up in the final ballot after the nomination fiasco. We have several success stories. We have Honorable Martha Wangari. We have Honorable Beatrice Elachi. We have Millie Odhiambo. And we have several other success stories. So nominations have been shown to actually support in building political capital to enable those who have been nominated to actually pursue a viable career in elective politics. And so it does work. Kamati maduong' mar twak puro dhi nyime kod kawo pach jopiny kakoro sani gidong' kod ang'wen mar winjo pach oganda mano oredhi nyimgi kaachiel kod penjo ka gidoyo pachgi. Eric Owenga, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi. Kawadhi nyime jaod bura mageme Lisho Odhiambo kod seneta ma Kisumu Ngire Tomo Jienda yudo fungruok bang' doho mochung'ne winjo ywak mag duond buche medo kumo duond bura mar ODM mondo mi kik riembgi e duond bura no. Jang'ad bura mar doho no Desma Nungo chiko duond bura mar ODM mondo mi ochwal duoko margi wi ng'eto ma kamano e bwo ndalo 5 mag juma mabiro. Jienda kod Lisho Odhiambo nyiso doho ni ODM ne olando chenro mar gologi e listi ma jokanyo mag duond bura no tarik 6 dwe mar 9 higa ni kata odoko ni ne ok omigi thuolo mar golo pachgi e wi seyo mane mienogigo. Kawadhi e kaunti ma Kisii obile kaunti no mako ji 3 ma koro gichako nono ka bende gitimo nonro ma nyithindo 10 mano yud ka giketo dak e ot moro e chuny bomano. Andrew Ndego nigi ler mathoth. Obila wacho ni ne omigi lipot Odhiambo manyoro tich Ang'wen kod jotije e ot moro e chuny boma ma Kisii. Lipodno giwacho ni ne omiyo gitimo pedha ma giyudo ka nyithindo moko 10 mantie kind higni 5 kod 10 ne odakie. Wakasema ya kwamba walikuwa wanaleta watoto sehemu ya Kenyenya kwa kanisa ya SDA ya inaitwa Eberenge Church, SDA Church, kwa usaidizi wa masomo, yani sponsorship. So tumechukua hatua ya kufika pale, DCIO wetu anafanya uchunguzi tujue kama hiyo habari anatupea kama ni ukweli ama ni uongo. Nyithindogo mabende ne chalo ma osebedo kech kuom ndalo
ne oyud ka nigi olo matamre gi nono ka wacho ni ne giwuok e kaunti ma Marsabit mana kaka Teresia Bonareri ma en wuon kar jot mane oyude nyithindogo e kopi monwa. Hawa makastomani wa kawaida walikuja juzi saa 12 vile mvua ilikuwa inanyesha. Wakapata mimi napanguza hapo. Kuna kijana mwenye ananibadilisha akaingia. Sasa wakaongea na yeye, tuingie room gani? Akawaambia ingia ile yenu ya kawaida. Walikuwa wanaongea na simu, wakitoka wanarudi, wanakaa wanaongea tena wanatoka. Watoto sasa walikuja usiku wa leo. Juzi walikuwa peke yao vijana wawili. Obila bende medo ni nonro gi nyiso ni nyithindogi ne onego tere e kanisa moro e boma nendo ma Kisii. Kata kamano, jotend kanisa no okwedo ma okalo wechego ka gilero ni gionge tudruok moro amora kod achijego. Sofa kuna viongozi wamenipigia simu kutoka sehemu ya Marsabit, ni kama ile procedure, hata kama kuna usaidizi kama hiyo, kuna ile procedure imefuata kuleta watoto mpaka hapa si sawa kabisa. So bado tunafuatilia tujue hao watoto walifikaje hapa, hata kama nia yao inaweza kuwa ni mzuri, lakini vile walitoka Marsabit mpaka hapa ndio bado pia tunachunguza. Pia tumeshirikiana na ofisa kaunti ya watoto ndio tujue afya ya watoto pia iko sawa, maslahi yao iko sawa. Nyaka sani obila pod medo dayo dhachijno mane gimako mabende oseyangore ni luongo ni Maximilian Stanley ma jahigni 47 ka migawo mochung'ne kedo ne ratiro mar nyithindo e kaunti ma Kisii bende osechako timo nonro mar neno ni nyithindo manoresgo e kod duok ne jonyuolgi. Andrew Ndego, Ramogi TV. Ramogi gi lipot mar Andrew Ndego na mboka ogodo yueyo matin. Kata kamano nitie jogo maloso kod Ramogi TV OIMORE Dan Guti ka intiere chula Mfangano. Ing'isa kanyo Ramogi leri timo mos kuom tho mar Bobo Nyangero kamano mabeno otimre nyahera oyudo wachni no. Evans Oko Jamarenyo ne Ramogi TV ka intiere Aora Jope Awendo. Iwacho ni wendero kamano kuom keto Ramogi TV kendo bedo wendo modonjo kaendi kendo luwa Tobias ka intiere Mombasa. Ramogi winjore maler. Philip Odero bende Ramogi wuoro kaka weche timore e Kenya kaendi. Mago jogo maloso kod namba mar 236 nyakoro mga jowang' ka wuok e yueyo wantiere kod welo kaendi ma obedo kwatwak godo e weche motenore kod bunge la wananchi. Gibiro ng'iso ni to chenro mag chalo nade, gin ang'o ma bende odhirogi mondo mi gichak bunge la wananchi, gin ji marom nade, to bende wabiro penjogi ni to gin ang'o ma gisetimo ma giseyudo ma ginyalo wacho ni bunge la wananchi osekelo negi ber ma ginyalo kwano. Miyo kik idhi mabor, tok yueyo wantiere kod twak makamano. Jodak Masuba North kwano lal toka ukafualo witak udigi kendo weyogi e koyo. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mamboleo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Wekelea na shabiki kaende. Majina yangu kamili naitwa Vitalis Adika Ongare. Natoka katika kaunti ya Siaya. Nilikuwa naona kama ni mzaha. Niliblock mpaka namba. Ukablock namba ya pesa? Sina, nasema ukweli. Akanipigia na namba nyingine. Akaniput on air. Kwa redio sasa. Ona basi. Hii kitu ni kweli. Mimi ni mfugaji wa kuku. Lazima pesa ya shabiki nitaingiza ndani. Na nyingine ya mambo ya karo ya kijana wangu ambaye yuko form 3. Wekelea na shabiki ina give. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo. Iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app.
Tupo side. Relax, everything is alright. You know how we do it in the 254. It's nice, we keep coming back for more. You know how we do it in the 254. It's nice, we keep coming back for more. Sherehe si sherehe bila aroma, inashika inatibamba vinoma. Sherehe si sherehe bila aroma, inashika inatibamba vinoma. For make it deeper, manze mape man your best. Masa machache ain't no time to rest. For make it deeper, manze mape man your best. Masa machache ain't no time to rest. Introducing new tropical air fresheners range. Let the scent move you. Available in all outlets near you. From Tropical Brands. Erokamano nyako Ramogi kuom medo kete Ramogi TV. Bunge la wananchi en achiel kuom kuonde ma itwakie kendo jopiny chokore mar twake weche mopogore opogore. Ahinya to mago mokwako kendo luoro jopiny. Bunge ma Jakaranda bura Nairobi en achiel kuom bunge la wananchi ma humbe lache pacho kaendi. Chenrogi gitayo nade to gin giageto mage. Ma en pap ma Jakaranda. En kama chenro mathoth dhie nyime. Kinde magodiochieng'. Ogunia moko luoro kar romo margi mapogo pauno kod kuonde mamoko. Mano, bunge la wananchi ma Jakaranda. Mos, jobunge donjo, kendo gikawo bet ka spika margi chako chenro, ka gilemo kendo chenro chakore. Utuongoze, uchunga mdomo yetu na aswa uchunge mdomo ya spika. Isiteleze aongee mbaya. Spika mar bunge ni kawo kare kendo chako tayo chenro, kawo yango agenda kendo twak chakore kadhi nyime. Katika hiyo maeneo yetu kama Nyanza hatujawahi kuwa na squatter mahali popote tangu 1963. Gin kod chenro mopogore opogore mikelo mbele spika kendo nitiere kaka spika yiero chenro magidhi twakie. Ka wan gi chike to gin chike mondiki kodwa kelogi, but ko yieri ka wan gi social ma biro chakore sa 10 nyaka sa 11 sa 10:30. Tichon dir mani yen kanyo chakore sa 8. Kingeni wan gi structure of leadership. Wan gi president, wan gi speaker, wan gi cabinet, to wan gi staffs mamoko, matindo junior staffs. To bunge ni ne ochakore karango, to en gi jokanyo maromo nade. Ane chairman mar bunge la wananchi la Jakaranda. Bunge la wananchi la Jakaranda nwachake masani kuro setieko higni 4.5. Wan jomo bedo register e bunge wane wan gi dhano 454 mago jomo bedo register mochiwo membership game kaka mar gi chumi wa pesa to register gi. Bunge ni omor ni gisekonyo chenro mopogore opogore mago mosetimore kare kaluwore kod twak magisebedo kagitimo. Wengine wamekuja hapa wamefungiwa nyumba. Tunakuja tunachanga hivyo analipa nyumba. Mwingine amekuja hapa ana chakula. Tunachanga anapata chakula. Mwingine anatuambia bibi yake amezaa lakini hana kitu ya bibi kukula. Tunachanga bibi anakula. Gimedo ni bunge margi ochung' kar kende mabende ok sundgi gi kweth moramora. Bunge ni onge ng'ama dhiro. En mane ni kumora mamogere ot to nyaka wuon lobno nyaka bedi. Koro ka patrol mar bunge ni en Babo Wino. Mando kwadwa wuondo ng'ato. Patrol mar bunge ni en Babo Wino. Kata kamano giyudo seyo ewi tudruok kod weche makelo tungni. Gino magikwedo e okang' mamalo. Bunge ka ok ne dwaro ma wan konewa e bunge kato ng'wech. Kone wan mwa insight ji mondo jotim nade kwa wacho gimoro to jopiny winjo. To jopiny timo gimo konego winjre. To be nwa konogi. Wan bo puonjo mana japiny. Sirikal ne ger sana gi bunge mar Jakaranda. Moko winji ni bunge Jakaranda gimo kuongo manyanya timni en jela. Ineno mani ina dui mar sirikal. Bunge ma Jakaranda en achiel kuom bunge ma osenyiedhore e lela e pacho ka. Kendo gitwake gik mamulo oganda e piny Kenya, moting'o weche mag siasa. Maduong' magikwayo en ni oganda mondo wuog oko mondo chwal duondgi e weche mamulogi. To gidwani en gima i-risk. I-risk ngimani. Lakini i-risk mondo nyathini makiny ne nyuol owiti mang'o owinj maber. Bunge ka gidwa chako to ok giket luoro, alafu pesa be ok giket mbele. Ka giketo pesa mbele ema kethoga bunge. Bunge en kujitolea to gitiyo, mineno jo gitiyo matekni. Mungu Baba, hii leo ni live. Tukisikwa hii tunaenda kamiti.
utuongoze Mungu, ile setani ya kuleta maneno machafu kidogo kidogo kwa mdomo yetu, sikilia na unyonge. Ya kwaro magajwanga mano kanyo bunge mabende ntiere county ma Nairobi mano mantiere Jakaranda neno kanyo ka gi yango no weche motenore kod bunge margino chenro magitimo kendo kuoke bunge no mantiere kod jokanyo mag bunge na achiel kachiel studio kaendi odiochieng' ma kawuono wabro bedo ka watwa kod mondo ngiswa ni to bunge ni en gi chenro mane, ting mare maduong' en mane, to ginango magitimo kanyo. Miyo dichi makawuono antiere kod welo ariyo miyo gi thuolo mondo mi giwach nyingi mapiyo piyo mana ka wabro chako kod ibro ngiso jopiny ni nyingi en ng'a inyalo ngiso gi ni wuok kanyo ne jogo manene mokwongo to itimo ang'o e bunge mana mapiyo. Erokamano. Mokwongo gi nyinga iluonga ni Benson Oluoch Ondiek Jalong'. Aya Migori ana wuod Wasweta Kolando. To Nairobi ka dak Soweto. To bunge la wananchi Jakaranda an chairman mar welfare. Okay. To bunge ni kendo nwachake higa mar 2019. Masani koro sekao 4 years. Kamano wabro dhiri mo miye thuolo mondo wingso to nyinge ng'a to bunge ka itime ang'o mano ma Jakaranda wala winyi ni to nyalo yangri ne jopiny kapok onime gitwak. Agoyo kamano chieng' Manuel an kibire bunge kacha giluonga ne Mujuku. Nying mong'eya go kanyo iluonga ne Mujuku wa bunduki kijana Uhuru Kenyatta. Mani nying mong'eya ma kibiro wanti biro yuda mapiyo. But nyinga kabisa mantie ID iluonga ne Collins Otwala. Otwala ne wuon wa Migori County, Suna East constituency kwa ward. Koro bunge kanya ne speaker la mar bunge la mwananchi iluonga ni People National Assembly. Kamano. Mano kwa chako mapiyo piyo. Oda ni nyiso ni to bunge ni no chakre karang'o to osebedo kanyo kuom higni adi nyaka gi sani. Bunge no chakore higa mar 2019 kendo sani osekawo higni 4. Kamano. To bunge ni higni mosekawo higni 4 gi ginang'o minyalo wacho ni bunge ni osedongore nyaka chop sani? Nyaka chop sani waseyudo dongruok mang'eny e bunge ni endiga. Kos bunge ni en educative platform mwamiyo osiepewa mabiro bunge kanyo endi. Nikech nitie jok moko ma mi that platform ineno ka kori bedo kare just nyalo loso kata mbele ji. Makan ng'en waseyudo leaders mopogore opogore. Mar ariyo bunge kanyo wasekonyore in terms of economics. Kos kanyo wa discuss welfare, economics and then what gi politics. Koro kanyo nya yudo seche moko nitie achiel kuomwa ma seche moko en gi rem moro mar dhi school. Seche moko en gi nyathi. Wachipen kaka bunge kendo wakonye. Makata sani nitiere nyathi mwakonye nitiere Moi Girls osomo Bungoma. Nyako moro be wan godo Embakasi High. Wuoyi moro be sani wakonyo en Migori. Koro bunge ni wakonyo wasedongore kabisa. Erokamano. Ka obiro iri speaker nikech speaker ng'at ma king'iyo kaka e pacho ka endi speaker tayo od bura. Kaka speaker bunge so ni bunge ni un gi ji adi nyaka gi sani chakre koro wacho ni higni 4 gi nus. Un ji adi bunge ma la wananchi ma Jakaranda to chenro ni kichako tayo kaka speaker en ang'o motimo kata in kitayo chenro bedo ga nade? Mokwongo wan gi dhano 454 mago joma ochulo pesa mobiro registers ma kibiro to biro ng'isi ni ma member namba makama ma member namba makama. Koro kichuo pesi to wa register kaka member mar bunge la mwananchi Jakaranda. Koro kaluwore wan gi chenro mopogore, wan gi chenro mar dak. Ng'ato samoro dak chando to kelo to jo kama konyauru gi para inani. Oro siepa ne ong'isa gini magi ma unyalo ng'ado na paro mar dak kata mar ngima. Koro kwa chako kod kanyo sa 10 nyaka sa 11. Koro sa 11 to koro donje siasa gik matimore kor gweng, gik matimore serikal. Koro magi gi chenro mwatayo kanyo. To bunge ni iswacho ni en mar ji mopogore modak Jakaranda. Gin jodhok mage mantiere bunge. To tayo bunge ni gi dhok mane? Dholuo, Kiswahili to ji machal nade morwake bunge kaka speaker? Ing'eni kaka machacha kinya dhi National Assembly cha kwacho Dholuo. Machiluongo ni People National Assembly bunge la mwananchi Jakaranda macha ede kwota mar bunge te mar wananchi mantie Kenya ka. Koro kacho watiyo gi dhok ariyo, Kiswahili gi Kisungu. To bunge mar Jakaranda ochung'ne constituency 4. Ochung'ne Embakasi Central, ochung'ne Embakasi West, ochung'ne Embakasi South to gi Embakasi East ma koro mane kuma bunge no ntiere. Koro wajo watiyo gi dhok ariyo nikech ok wanyal tiyo gi dhok achiel kata ma wiwacho Dholuo.
kech majority to gin onagi to gi yawa ma semeji to gi jomoko koro ji mang'eny okawega ni en mar dhoudi ariyo but adieri mantie adieri makende ni bunge no wan ji mang'eny kabila mang'eny kech kata ng'iyo chairman mar bunge no en yawa en osipo ma God Kenya ka Mount Kenya koro mane chairman mar bunge to koro gi nyisre ka kech giluoro gisiro sirikal koro maybe apa ni siro sirikal mo gidwa ji gidwa wuok ayanga ni awato wane e bunge ni koro giluoro ga sirikal koro wang'egi ni ng'ane nigi role makama erokamano kaka jal mochung' ne wacho ni weche mag welfare mag jogo ma chopo e bunge ere kaka kuchopo ne ji karo jiwo ji mondo mi oriwre gi bunge kata mondo mi gidonji gin bende gichiw twak e kinde ma chenro dhi nyime kaka wanyalo jiwo ji en ni seche moko ji tolea wadhi within the community which is living around the bunge kendo waloso goganda sana sana weche mag peace initiative wawuotho kwa wuoyo gi joganda mondo kwe obedi kumoro amora kendo watimo ga seche moko ler environmental cleaning watimo ler kaka the chairman mar welfare watimo ler kendo miyo joka moral mar bire bunge kasto neno sama watimo gik moko machalo kamano wayudo challenges mang'eny sana seche moko anya paro nitie miyo moro mano approacha monyisa ni Benson an gi nyiri 3 maisha ole meaya to nyiri gi kata kaka ginyalo yudo gine go mag parts gi otamo gi magi dhi ng'olo mana mattress mondo gigine godo yudo gik moko chalo kamano nikech sani maisha osebedo matek kora wuoyo gi speaker wa mobilize ji wang'eyo kaka wanyalo konyo the community nikech ji inyore erokamano speaker bunge ni en bunge moting'o ji mopogore opogore wacho ni wantiere gi jodhok mopogore opogore ji ntiere gi chung' mopogore opogore manyalo bedo mag siasa seche ma twak otedore e od bura nikech ma koro bunge na od bura itayo chenro nang'o an kaka an speaker mar bunge no wan gi sergeant atam mos wanawe mochung' negi sergeant atam mar bunge no koro wan gi ng'ato play role mamare wan gi sergeant atam wan gi security minister mar interior bene kanyo ma kibiro gi paro mopogore to kata inyalo duok wino piny nitie jowuoyi ma badgi otimo jere ogich badgi dongo to kendo wigi otimo jere koro kikelo paro mopogore tinyalo kawi diri oko to bunge dhi adhiya mbele wan gi chik matayo bunge no ma kibiro sama twak nitiere to kigo koko yini mana mating'o badi mon mi penjo to nitie sama kochopo to penjo no onge makata gina yinyi tirite ang ni wache bad paka bunguru ne nitie wan gi time makoro mo 12 kanyo onge penjo koro kata rach chichi ilinga ang ni penje oko kamano nitiere wach motenore kod kaka ji chiwo pachgi e bunge bunge ni en moting'o ji mopogore opogore jomoko nyalo bedo gi kabeni pogruok e paro bete ng'ato wacho gimoro to ng'ato koyie godo to jokoni risiro jokoni oksir nyalo kelo liet utimo ga nang'o mondo mi bungo donga ni ji ogomba kama ber modhi maonge mokethre gima kamano osebedo ga nikech bungo yiene ng'ata mondo gol pache koso ken ga one sided ng'ato nyalo golo pache ma seche moko tung'go nyalo bet to speaker koro nyaka play a big role mare ma ka nitiere ng'at moro madwa insist madwa kelo shida onyalo bedo suspended for almost 1 week koko wuo e bunge mondo bed discipline koro next time ok onyal kelo koko ka ng'at mobedo suspended iye biro neno kaka chenro mag bunge dhi nyime koso ok onego nene machiegni kod bunge seche ma chenro dhi nyime oyiene mar neno kaka chenro dhi nyime to ok oyiene mar loso koro mana achiel kuom yore miyo neno ni bunge obedo godo makare kaka speaker mar bunge nyalo bedo ni weche otedore kendo nyaka twage wach moro nyalo nyiso moko kuom weche ma osetwakie ma uchopo ne piny owacho mokelo lokruok e bunge ni aparo chieng' moro achiel nwawuoye wach mar Amerika wach mane chuo kend chuo to mine okend mine nwawuoye maka kinde to nwawinjo ambassador mar Amerika kowuoye ni chenro margi ok en mano gino gisir man to nwang'isogi ni wan Kenya waka itawa gi chike to kendo wan waluwo chike mantiere moma to waluwo kido gi timbe mar jo Afrika wan ok onyal luwo timbe kido mar jo wasunge nikech ng'ato nyal ng'isi ni mondo mi okonyi ni nyaka itim ne gima odwaro koro kan wakwero to nawinjo ka gi react
ma kwa chakwa dhi kata BBC no wuoye about wa gimano wacho no koro man gi chenro mose to gi sendo machira sama sama mo pingo sirikal mo wacho ni ma ok nyalre e mane mo miyo wasabedo osiepe DCI e wan DCI oselima nikech chung mara ka wacho ni gini nyakwa tim kaka wacho nikech ok wacho ni gini rach gini ok bernwa koro wang'is jopiny ni ma to rach koro sirikal to sami si amua ni dwa ng'iso sirikal ni gini rach ka dwa ng'iso jopiny ni luka to nyaka ikri nyaka bedo chiame chiemb sirikal nyaka ting' gi film mar sirikal manono e ane gi luwo nyaka kuma tiye magi kawa nikech chung mara kana wacho ni gima utimo ni to ma ok no winjore boto map ni nyaka nge duok na ngima piny to ma koro ride ni koro wach mar wuoyi rido ngima ne mano kawa koro magi gima pa ne osewuoyi ma sirikal osewinjo kabisa mo wach ni kogi kanyo koro wang'ado yien ma yien ong'adi nikech chung marwa. Kamano. To inyalo wacho ni bunge ni kaka achiel kuom jakoma bende nitiere telo machal kama. En bunge mochung' kar kende koso nitie jomoko madhire mondo mi otim chenroge? Bunge wani ochung' kar kende en independent. Onge ng'ama dhire. Wan mwajipanga kaka wan jo bunge la wananchi la Jakaranda. Kendo waloso wechewa ma dongruok wan gode iye kanyo. Don't take some allegations ma jomoko para ni bunge ni nitiere nga fund somewhere ma na dieri bunge chung kar kende kos bunge is independent. To kaduoko mi speaker mar bunge ni oriwo ji te nitiere jok ma odhi sikul jok moko dhi sikul jok matiyo jok moko tiyo ben bunge morwako onywando ji te inyalo ng'isa ni bunge ni oting'o ji machal nade iye kanyo? Agombo ni chieng' moro ibiye Jumapil mane gima gombo kabisa chieng' moro biye Jumapil kata bi godhiambo mondo iyude jowuoyi mochamo buk to gi jowuoyi mochamo kidiere to gi jowuoyi babe boko bile koro watewa nitie moko chopo to koro wawuoye dhok achiel nikech bunge wan nitie joma ondiki matiyo sirikal nitie joma ok tiyo sirikal nitie joma ondikore gi tigo we kaka an atiyo tij rangi mani tich matiyo rangi miwiche udi mani tich matiyo koro ng'eny bunge no ji okawo ga ni joma ni kacha gin joma idol gionge tich but ng'eny ne kibie momiyo kibiro godhiambo tibiro yudo kopong' mok iwanjo ma be bunge ma kalo cha opong' mok dine sama opong' to kano kinene inyalo winjo maduonda kinanda kinena nikech wan gi joma ide be mabiro kanyo mabe ng'eny seriously koro bunge cha sama ji oriwo wamiyo ng'ato time ne mano momingiswa tiyo gi dhok ariyo nitie joma winjo dho ngere nitie joma winjo dho swayo koro dho swayo ni mang nitigo kok iwinjo dho ngere to platform momija be nyaka itiga tiya kaka dwarore koro momiyo bunge no wayiere te kaka ji te chal wakawo ji kanyakla to wakawo ji kaka group ka group to waketo ji kaka community te wan kwa dhi kacha wacho dhok achiel momiyo kibiro gi chandruogi to chandruogi no chal chandruoga mo nyaka warwak mondo wakony wabedo wuoch achiel kapo achiel. Kamano. Adwa ni monda apenji ni bunge no ne nitiere gi yien e kinde machon kata kamano odiochieng' ma kano limo bunge ne onge yien ibiro ng'iso ni yien ang'o manotimre to bono nyiso ni inyalo ng'iso odiochieng' achiel ma osebedo matek e bunge moneno kata wacho ni seche moko sirikal law kata seche moko ywaru ko betie ma bunge ko bede bentie gima chal kamano mosetimore kichao gi wach yien koro kachako gi wach yien ne en gima lit kabisa na wan gi yien mosebedo kacha years and years yien ni sirikal no biro mong'ole to nong'ole otieno nikech do bedo odiochieng' dok wa yie ne gibiro me ging'ole otieno ma yien ogore piny wan kaka jobunge no amwa ni nikech jogo oseng'olo yien wamanyuru another method no adhi mochako nyiewo yien kendo mwapidho to make the matters worst yien man wapidho ni kendo gichak gibiro me gipudho ineno wachni koro wachno no bedo no malit saidi to kwa dhi mbele nitie challenges mwaseyudo maduong' kabisa nitie chieng' moro ma speaker ne ran bunge dhi mbele saa 12 umati no bira kare ne umati mar polise gimaka maka jirandomli onge kosa mora mara ma jobunge otimo jengolo mana pachgi ne gibiro me gimako kila ina mutu koro mano challenge maduong' manwa yudo nikech ng'eny joma imako go gin gi jogi me geng'eyo en gi minot nikech gin pod gin nyithindo matindo imako ng'ani tero iye minot isware odong' kwa otakacha kende winjo gik machalo kamano to ng'ami mako ni seche moko onge tich kaka Kenya mwasani zuni ng'ato somo seche moko ang'o pok oyudo tich ng'eny gi bege are hustlers winjo gino ng'ani ni iye minot ni kacha koro tungno koro challenge no wayudo maduong' kabisa nikech koro nyaka wamany method kaka wanyalo golo joka kendo kaka wanyalo klo that family kamano ka watiko speaker mar bunge en ang'o minyalo nyiso jogo ma dwaro chako bunge to bunge ni inyalo nyiso ji ni to en ber mane ma ka gichakro nyalo ginyalo kelo ne oganda
An ka wacho ne joma gombo mondo ochak bunge, mokwongo nyaka ikri ne polis, to nyaka ikri ne sirikal mar bedo wendo sirikal sa asaya, nikech ok otich mayot. Sirikal ok dwa adieri. Aparo ni sirikal mano dhi dala, sirikal mar jatendo Uhuru Kenyatta, bunge cha ne nitie kacha, yieno ne nitie, kendo nwakosowa sirikal to ne wan ng'eny gi jomoko noyiero sirikalno. Kecho Uhuru ne jatendwa. Tiyudo ko Uhuru noko keya kata wawuoyo to boko nyal biro gwe, ok nyal biro mago ji, ok nyal ng'ado yien. Koro ne waneno sirikal Uhuru cha ne en ber lakini ma wan go sani ni to jiwore. Kidwa yawo bunge la mwananchi, sirikal ok dwar adieri. Adieri ne gima gichukia, ma kidwa wacho adieri sasa midwa yawo bunge la mwananchi kaka sani, tikri ni biro maki. Namba 2, ikri ni gibiro sandi sa asaya. Nikech adieri ne gima gidagi sani sirikal ma wan go adieri no gidwa. Koro kidwa yawo bunge to kiluoro polis to kikitem. To kokiluoro polis to chuni ni mondo yawo tinyalo bedo member. Nitie ji mang'eny magombo bedo jotelo lakini meko ni magiluoro nikech owanyi ka ng'omaka tang' ne tim nang'. Koro meko ni gima giluoro. Koro anyalo kwayo nikech king'iyo kaka Central gigombo iwinjo ka jomoko wacho ni gato goni simu ni bwana waneni koro wuonwa e loni wuonwa e lowa nikech magi matimo to piny to jokama umbedo ng'un magi dhou ang'o mono choko rumbu yaw ni wan kwatemo nikech giluoro bila. Koro wanye kuluoro bila to koro ang' ne chuni ubeda bedo winyirwa inye low lakini wan moko waluoro bila wawacho ratich wan nikech kotiri e kot biro weyi nikech kionge kosa moro mitimo kot wewe nikech ionge kosa. Koro ng'ata ng'ama do yawo bunge mwananchi jiw dendi. Erokamano nyakwara mgajang mani thuolo mane wantiere godo matwa kod owetewa gi winjo kanyo weche motenore kod bunge mar ka gitayo to kod chenro ka gitimo gig gi weche ma bende gijiwo ne jogo manyalo dwaro mondo mi chak bunge kamoro amora ma gintiere. Mano emokelo wa giko mar atwa. Kawadhi nyime en ni gavana ma Migori Ochila Yako otimo lokruok ne jotend migepe mage 4 ka achiel kod apisas madongo 7. Jojuma nigiler. Ndala achiel bang' ka jotijego mag piny owacho mag kaunti ma Migori ma oting'o directors, apisas madoko jitend migepe ne oketo kokgi e winjruok kaka onego giti kendo duoko ma onego wuog e tijego magitiyo ma bende idendo kaka performance contract. Gavana ma Migori oketo lokruok ne moko kuom jotend migepe ka achiel kod apisas madongo. Officers will be able to deliver on those contracts that we signed that other day. These officers are experienced officers. They have been in office with us since the start of this administration, and I believe they should be able to deliver. Lokruok ni mani olandi kod Gavana Ochila Yako koro mulo apisas madongo 7 kod jotend migepe 4. They're not ritualistic. They happen when there is need to. So I do not want to promise that I will be a governor of reshuffles. But if need arises, we will reshuffle, we will fire, we will hire. What is important is service to the people of Migori. Rahab Robi, maende jatend migao mar aluora kod midhiero mar apoya, otere migao no masomo, tuke, ka achiel kod ojende, kakare, okao kod Kalebo Pondi, maende nitiere e migao no majotij kod sirikand loch gwenge. Migao majotij kod sirikand loch gwenge sani omaki kod Masi Mwakio, maende jatend migao mar ohala, limbe rogo mag saga, Kabeti Samburu, maende jatend migao mar somo, tuke kod ojende, koro loki kendo tere migao no mar ohala, limbe kod rogo mag saga. E lokruok ni bende Charles Chacha, maende napisa maduong' e migao maluora ka achiel kuom midhiero mag apoya, koro gol kanyo kendo koro ter e migao no mar pi ka achiel kod teko kaka apisa maduong'. Ka Philip Dalmas, maende napisa maduong' e migao mar apida, otere migao no mar aluora ka achiel kuom midhiero mag apoya. Fidel Majiwa, maende napisa maduong' e migao mar pi ka achiel kod teko, koro ter e migao mang'iyo kaka chenro mag sirikal koro itimo ma ong'ere kaka monitoring and evaluation. Carol Sinotieno, maende napisa maduong' e migao mar thieth, otere migao no mar gero apaya ka achiel kod wuoth. Samuel Atula, maende napisa maduong' e migao mar gedo mar apaya kod wuoth, koro loki kendo ter e migao mar thieth. Nelson Wasonga, maende en apisa maduong' e migao mang'iyo kaka chenro mag kaunti kod itimo ma ong'ere kaka monitoring and evaluation, otere migao mar tudruok ka itiyo kod lony manyasani. Ka Victor Mondi Duya, maende nitiere e lemono
koro gol kendo koro ter e migaono mar ohala, limbe kod ego mag saga. Ochilo wane lokruok ni en mar neno ni chendogo mag tich mag piny owacho e kaunti ma Migori ochopo makare. And these changes are changes geared towards energizing or re-energizing my administration. It's geared towards aligning the departments for service delivery and for the general betterment and welfare of our people in Migori County. E kinde man jotijegi mag kaunti ne keto kokgi e winjruok e yor tich, ndalo achiel mokalo, Ochilo ne ochiwo siem ne jotijego mayule tich. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kadhi nyime ni familia bure gwenge madirom maboro e sub-location ma goyo e kar chung bura ma Suba North koro dong maonge kama ginyalo chwe wigi kaluwore gi koth mapek manochwe gi aukayamo mager mane walo wi tat utegi odhiambo manyoro. Masira ma kodhno bende okelo lal maduong' e skund sekondar ma goyo ka puothe mathoth kod yiende bende ne okethore e kinde masirano. Koth mapek manochwe odhiambo manyoro e kor gwenge ma Homa Bay oweyo jopiny e sub-location magoyo e kar chung bura ma Suba South gi lal maduong' bang' aukayamo mager walo tat utegi kendo gidong' maonge kama ginyalo chwe wigi. Aukayamo mager no ne owoyo oko ma oketho ute mag jopiny alworano, gino manomiyo familia mathoth onendo oke koyo bang' koth mapek manochwe alwora makono e odhiambo manyoro. Yamo nyo biro mapek gi koth e goyo sub-location kama affect villages mang'eny machalo Alara, Maseje, Odongo Er, Ogege, Gotobu, Kawiga, Obere, Bamgot, Kodato kod Oindo. Kendo gik mang'eny manokethore ka yiende noturo olwar e puothe oketho cham kendo udi bende yiende moko neno olware moketho. Ute moko mang'eny madirom 86 bende ne yamo banjo. Koth manochwe kod aukayamo magerno bende ne okelo kethruok mag mwandu e skund sekondar magoyo kaachiel kod skund primar magoyo ka tend skund no ogolo luoro magin go ni poni ok olos skunde mane koth okethogo eko to chenro mag somo nyalo biro rochore e skunde ariyogo. Ne yamo oketho lab kendo sechego noyudo ka ne nyithindo nitiere practicals ne awi maber ni Nyasaye nokonyo gi onge manohinyore e seche gogo bende ute jopuonj mag nindo kata kuonde magidake ne yamo walo mane otero witado modhi karibu 1 kilomita. Machielo ot mar CBC classroom bende bath wiye nyo yamo owalo. Nyaka sani pod ok wayudo kaka wanyalo loso kama nyo kethreno kendo wakwayo ng'at moro amora manyalo konyowa mondo mi waduok kanyo bed maber, nyithindo dhi mbele gi somo kendo mondo kik chenro mag piny mabiro maduong' chandre. Jopiny bende kono lal mane giyudo e puothegi bang' ka oula ne oywero cham e puothegi ka thoth yiende ma gipidho e mier bende ne aukayamo orumbo piny e kinde masirano. Penyo ogonwa cham nyaka oganda mwasekomo manyocha wayudo matin makoro nyaka kodhigi e sechegi ne wabedo maonge go. Koro ne wakwayo ni ka sirikal nyalo konyowa to konyowa nikech kodhni okethonwa gik mang'eny kaluwore gi chambe ni manyo osebedo maber okethore. Puothi benyo okethore, crops manyo osekom manyo wuok penyo oketho kabisa. Makoro sani ka wakwayo mana jok manyalo konyowa mondo wayude kothi. Jopiny go koro golo kwayo makende ne sirikand kaunti ma Homa Bay kod migepe mamoko mondo yie chwalnegi kony kaluwore kod chandruok mane giyude masirano. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. KRA koro chano juogo jotije ma kidam kaka funde e osuru mar udi mochak juogi higani. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Machiegni mesa mar ohala jotije ma kidam kaka funde mag gedo kod jogo mo sachegi yudore dichiel ka dichiel bende kod chako chulo osuru mar gero ute manengo gini piny kata affordable housing levy.
Man kaka odino koth lero no duol mochung' ne choko osuru pacho ka endi KRA koro ramoni osuru no ok beyo ng'ata ma ichulo bang' tich ka achiel kod omenda mabalang' maginyalo yudo kinde ka kinde. Ote manogol kod jalup kamishona mochung' ne choko osuru ma pacho ka Esther Wahome nyaka jotije ma kidam kata casuals ma yuto gibiro mana kinde ka kinde tok dwe ka dwe bende koro nego juogo osuru mar 1.5 ma piny owacho chano gero go ute manego gine piny. Ma koro tiene ni jogo machulo omenda makamano biro dwarore mondo ng'ad 1.5 mondo orne KRA. Jatend piny Kenya William Ruto kod jotelo mag sirkand Kenya Kwanza osebet ka siro chenro no kaka mano machiwo thuolo mag tich ne rowere ka opogore kod gero udi. Because I made a commitment to the people of Kenya that housing is going to be a big part of our plan, not just to provide houses, but to create opportunities for employment and for enterprises to grow. Provide opportunities for the millions of people who will engage in this enterprise as plumbers, as electricians, as construction workers. Okang' mar nywando gi jogo madhi chulo osuru koro tiende ni nyaka omenda ma ochul gi tij gedo bendo nego juogi 3% mar gero utego. Wach mathoth gi ok dwa winjo. Osuru no ok anyal ng'ado kaluwore gi tich matiyo. An jamjenge chula $500. Ka ng'ado osuru tan gi nyithindo ma jo CBC adwa chulo negi pesa ngima kako idho sani ok nyalre. An osuru na aneno ok nyalre. Unalipo 1,000. Kwa hiyo 1,000 uko na bajeti yako ya nyumba, uko na bajeti yako ya kukula, uko na bajeti yako transport hapa. Watoto pia wanaenda shule. Sasa Mheshimiwa Rais, hiyo maono sioni kama ni kitu mzuri. Giwacho ni omenda no tin to pek mar ngima osemedore. Makata magi yudo sani ok nyal romo gi kendo ka koro ng'ade to gibi nyalo dak mayot. Fundi chamo 1,000, jalwedo chamo 500. Koro seche ma iye mpos gini sani ngima betek sani. I think ni kochupo kama koro gini dabede mpos tu nyaka jok ma hinyore kaka wan to ok dhi bedo ka wan wawuon wakonyore. Kwayo gi ni mondo KRA owegi oko e choko mar osuru no to ka ok kamano. Funde te gi jolwedo omed pesa moro matin e wiye kanyo koro kata ko ng'ado at least idhi ot gi gimoro. To wan to kaka funde mane e to Kasembo ka dong okwongo ng'wononwa matin, okwongo ng'iye funde to komondi. Onge gima to dang' atim nikech en wan e bwo sirikal, koro sirikal ema nyaka lu wachne, to lakini onego ne jomijengo ni pesa mwayudo tin ok oromo nikech rent ichulo, ichiemo, nyithindo be dhi skul. Okang' mar juogo osuru ewi jotije ma kamago bende koro nyalo medo nengo mag gedo nikech omenda ma ichulo jotich biro medore. Piny owacho bende geto jokanyo mag bode, kembe kod bede migepe ma ichulo ka gitimo romo kinde ka kinde. Ne jogo matiyo ne kembe ariyo, osuru mar gero ute biro chule kambi ka kambi ma gitiyoe maonge ni gichulo dichiel. Kaka ndalo medo sudo, osuru ma ijuogo mondo tigo e gero ute manego gine piny koro medo golo koke kane ochake mana kaka omenda ma ji kano ma inyalo duoki ka gidhi e yweyo bang' tich. Bang'e to nokete osuru ma koro geto nyaka jogo mane weni nyalo wegi oko. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Timbe 12 odonje kidieny mar regional setuke chapa dimba. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS is the word dollar to 20321 or call 0725 000 222.
An Bahati neging'ia ka mtoto wa mama. Tinde giluonga mtoto wa Kavagara. En mogo mayom, rachar, dum mamit. To yudre kamora mora. Kwa raya familia atiogi Raha Premium. Chiegni e show mamit maraktari ma iluongo ni Ramogi night wakelo go ticha beach seche machal kama. Ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayueyo mana mo. Lungani kolo con instrumental kaberni be inyalo lungani Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome Mom and Away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngenja the entertainer. Kaka pile nyakona mogejo wawacho ni kete manaka. Ramogi night ticha beach ka ticha beach sangwe notieno. Machiegni wadhi e mesa mar weche mag tuke. Bang' tuke counties duto mag Nyanza, timbe mane wuok kaka joloch koro chomo wengegi ne tuke mag regionals mag Chapadimba. Tuke go ywayo timbe 12 mawuok e counties 6 mag Nyanza, kama oting'o Kisumu, Migori, Homa Bay, Siaya, Kisii kod Nyamira. Tuke go bagi kod irani kama gibiro tugo playoffs mag region, kama jaloch biro mole tuke